odiochieng' ma kawuono kane watimo limbe wa mane gwenge ko mag Karachuonyo kanyo mong'ere ni Seka e Homa Bay County awabira achiel kachiel nyaka kanyo ndo ma ong'ere kaka Asanti Project. Asanti Project ni en kanyo ndo machiwo kony ne rowere kata nyithindo go eko mantiere koda kachan e miechgi. Moko kuom gi gin jogo eko ma gin kiye magi e kaka sani ndi ne wayudo ka weche timre e iye ka ndi achiel kachiel. E limbe ni ndi wabro mi kendo bro yango ni weche go eko matimre e iye ka ndi ka gin kanyakle kaka jogi eki odak e iye ka giyudo konyruok magi mag somo to gibende kaka gisebedo ka gidak kaendi. Inyiso wa ni nitie nyaka mago eko jopuonjre mosea kaendi mantiere mbalrenyi mopogore opogore moko kuom gisomo e pinje mago eko mag libamba. Ochopo kaendi mar mondo mi weche makamagi eki onen maler ahinya to en mana achiel kachiel ka wadonjo manoendo Asanti Projects mantiere Seka. Bed kodwa e chenro ni ndi nyaka samang' watieko mar mondo mi ing'e mathoth e weche mag dongruok. Erokamano masani. Chenro mar Asanti Project ne ochakore e higa noendo mar 2003 manoendo e piny mar Karachuonyo e gwengego eko mag Seka. Maendi ne en paro mane obiro bang' ka koro nitiere welo manoa e piny noendo ma Switzerland ka koro ne gichopo e piny Kenya kaendi mar mondo mi gibi e wechego eko mag yueyo. Kata kamano endo gima ne gineno gi wang'gi ne omiyo gichako chenro ni endi mar Asanti Project ka koro ne gin nyithindo mang'eny ahinya mane onge koda ka nyalo noendo mar somo. Moko kuomgi ne gin nyithindo go eko kata mana mier manyalo ninde, moko ne onge kata mana kanyo ma ginyalo luongo ni dalagi. Kaluwore kod project manager manoendo mar Asanti Migosi Agri Ogot owacho ni sanindi rowere mantiere kanyo mayudo konyruok sani miyo konyruok duto te ka gin kanyakla gi kanyo ma gininde kama bende ginyalo chieme makare to gibende lewni ma ginyalo rwako e kinde duto. Ne owacho ni rowere go eko bende koro nigi thuolo maber kama ginyalo tiye tijegi mamoko kaka mago eko mag tuke. Bende samano loso Ogot lero maber ahinya ni gisebedo ka koro gitimo rom igni 7 kendo koro gidhi nyime koda ka weche mamoko mawe kuma kelo dongruok kaendi. Mar Asanti Project kaeri an kaka site manager. Yes. To mugere matimre Asanti kae. Asanti ka wan kod nyithindo ma vulnerable moko nigi jonyuol achiel jomoko bende onge jonyuol gi kabisa. Koro wadak kodgi ka warito ngimagi, nanga gi yudo ka, chiemo gi yudo ka, wuoch gi yudo ka nyaka kuonde kargi mar nindo wapuonjogi. Ndalo mar Asanti Project ka wan gi nyithindo 46 ma wadito. Gin nyithindo machuo kod manyiri. Kamano. Nyithindo wakao chakre higa 7 kadhi mbele nyaka kaber to higa 10 kata 15. Mairi en kaka rescue home, children home. Kamano wasebedo kaeri kuom higni madhi 7. Wasebedo kaeri. Marwa e ndalo mabiro wagombo ni mondo yawre malach kendo nyithindo mondo med konyore kokalo lwetwa. Kata mana sani wan nyithindo ma wasepuonjo wasechopo university kowuok e lwetwa ka. Ndalo Asanti Project kaeri wan jotich 10. Yes. Project manager Migosi Agri Ogot ne olero nwani sani ndi koro gintiere koda ka lek kata chenro noendo mar ne koro gibedo koda ka nyithindo moko mang'eny ahinya bende ntiere koda ka mago eko chan kane owacho ni koro sani ndi gi ntiere koda ka manoendo ma en omenda magiketo kan tenge moro mondo mi koro obed nyalo konyo nyithindo go eko e kinde mabiro. Bende obed no medo kwayo jogo eko mamoko kaka ng'ano endo mabendo telo ne project ni ma en Mikai Phyllis Suta kod bende jomamoko ma mondo mi owuog oko okonygi e weche gi mag sero nyithindo go eko. Wacho ni maendi en tich mar jopiny duto nikech nyithindo gin nyithi ji duto. Funding wayudo kuom initiator ng'ama nochako project koro en gosiepene ma otudore go to miye konten bende kuom misache ochiwore mondo kony nyithindo kokalo kuom misache.
agombo kendo ahero mondo anyisgi ni nyathi moro amora machandre oko kanyo ero omany thuolo kendo omany yo ma onwang'o wago ikore mar konyo nyithindo machal kamano mondo ngimagi olokore. Wan kama iluongo ni Kindu Bay, Homa Bay County, Seka. Ne wakawo thuolo makende kane wantiere kod project manager Migosi Agri Ogot. Bende koro ne wang'iyo moko kuom mago eko magin classrooms kata klase ma oseger manendo mantiere mano e grade 1 kadok piny, kama bende koro magi te osetim kaluwore koda ka project indi e kindegi gin gedogo eko makare ma bende sanindi koro ne otera achiel kachiel mar mondo mi kora ne kama bende rowere gi kitiegre. King'iyo mos iboneno ka koro bende nitiere kuondego eko bende gin dormitories, mago bende nitiere kuondego eko mag nindo mag rowere gi kama bende gininde tae gichiewe okinyi. Mano e kaka gidak kaendi e kindegi eki duto, tae bende gin kuondego eko bende gichieme to gi jikon bende mano endo miloso negi e chiemo. Kane wantiere kanyo endo ma en project mar Asanti, ne ochopo kanyo endo ma bende koro ne waloso koda ka jomoko bende ma gin jomondiki kaendi matiyo kuom jogo eko maderom 10 ma mago eko koro gin staffs mantiere Asanti project ma mantiere e Karachuonyo Seka. Ne waloso kanyo endo kod skul mar kod matron ma skundno endo ma bende noleronwa kaka gisebedo ka koro gitayo rowere mane ka gikiyore go eko mag chiemo, kit chiemo ma gichamo to giloso chiemo go eko achiel kachiel. Ayo man magdeta weno witi anyar kanu kasule nyamasare tich atiyo ka Kindu Bay ka Seka to atedo ne nyithindo 64 to kichiemo ma gichamo wan gi diet, watedo skuma, watedo kabich, watedo rech, watedo ringo, wan gi gweno be wagichamo, chai en dichiel, nyuka dichiel, kamano asebedo ka kuom higni 5 ka ntiere Seka kan kodgi, koro kamane kaka dak kodgi ka mano kende. Chai gimadho gi mkati, nyuka gimadho kata gi rabuon, muogo, nyoyo, kamano. Koro kamane kaka wapidhogi. Wanyiewo sabu wapuro ga. Ne watedo ken kaka sande kama nyaka wated nyoyo sapa kokik gi waru gi kabich gi chai. Koro kamane kaka wadak kodgi. Ne waloso gi Madam Phyllis Suta ma bende en emane ochako project niendi e kindego eko machon. Kano noleronwa ni maendi en chenro mane ochakre higa 2003, kata kamano endo bade mantiere Sekani nochakre mano endo higni 7 mane osekadho, ka bende koro nodhi nyime ka owacho ni en kindego eko ma bende ber mondo mi oganda te mago eko mantiere piny Kenya kaendi kod bende pinje ma oko mar mondo mi omakre kanyakla gilos mano endo ma en dongruok mar rowere gi eki. Mae kaka ne waloso koda ka Phyllis kane wantiere e projects no. An nyinga Phyllis Suta, anya Karachuonyo Kogweno, to nyuola Kisumu. Koro project ka ma project marwa mane wachako higa 2003 e piny mar Switzerland, kane wabiro limbe ka gi welo moko to ne nitie nyithindo mane kiye. Koro ne wachako gi nyithindo 8 kende. To wasebedo ka watiyo gi nyithindogo, wakonyo nyithindo gi puonjruok mar dhi e skul, to gi kama gidakie, kaka ginyalo luongo ma dalawa, kod gimiyo gi chiemo. Mikai Phyllis Suta bende nitiere koda kamano endo ma en wach ma nolero kaendi ni gikawo nyithindo te, gibed jogo eko machuo kata mago eko manyiri, ikawo gi mano e Asanti project kaendi mar mondo mi okonygi e chenro mar neno ni lek margi ochopo kaka dwarore. Koro wan gi nyithindo, kuom sani wan gi nyithindo 46, to wan gi nyithindo mane university, to wan gi nyithindo mane primary, wan gi nyithind secondary, to wan gi nyithindo mane kindergarten. Koro wamor kuom wuoyo kodu kendo ng'iso tich ma wasebedo kwatiyo. Wan gi nyithindo duto, wan gi nyithindo manyiri kendo wan gi nyithindo ma jowuoyi.
wan gi nyithindo ma nyiri 26 gi nyithindo ma jowuoyi 20 kama na kawo thuolo makende mar mondo mi koro awuoth koda Mikai Phyllis mondo mi koro wane moko kuom bende mago eko kuonde ma nyithindo matindo gi eki tiegore. Maendi ne en chenro nendo makare ahinya kane wadhi achiel kachiel koda Phyllis Suta. Kaka iwinjo no janeno mar LTN mano en Phyllis Suta, en mane ochako chenro niendi achiel kachiel mondo mi ochiw kony ne jogo eko mantie kod rem ei oganda wa. Gin nyithindo mamoko kuom gi kaka winjo ni gin nyithindo eko makie. Ber mar mondo mi koro wawuothe kode wang'in to koro ang'o gere ma osetimre iye kaendi. To moloyo ahinya wang'in to classrooms manitiere kata kuond ma nyithindo gi eki yude konyruok mag chal nadi. Maendi bro miyo wang'eyo kata siso mar bende jolo kama wanyalo nikech winjo kwayo mare ni kaber. No bende koro oganda makore mar mondo mi wakony jogo eko man gi rem kata chan e oganda. Maendi en classrooms goeko kaka gintiere ka bende koro ileronwa koda ka Mikai kibet kaendi kitete ma bende koro gisomo kata gikawo tiegruok. Ma classes ma nyithindo some koro kaen class mar PP1 nyithindo matindo. Rowere gi omi kuondego eko ma ginyalo betie mago mesni ma gintiere godo kala gigo eko bende gipuonjre godo mago kaka jogo eko matindo. Magi te gin gik ma ikelo kendo bende inyiewo koda ka Mikai Phyllis Suta komakre koda ka jogo eko ma gin osiepene ma e piny nendo ma Switzerland mondo mi gikony rowere mantiere pacho kaendi mantiere koda ka chan. Diciamo che le due, diciamo di oro, adesso ma di diciamo, ormai è classe, ormai è caca di ormai per poi come c'è, di che mattina fuori qua. Wachopo kaendi mar mondo mi koro wane maendi ber manitiere en ni nitiere kaendi nyithindo madirom 46 ka gin nyiri kanyakla koda ka mago eko ma bende gin chuo ma be sani koro odak kaendi kendo somo ka. Kata kamano endo skunde ni endi koro pod dhi nyime gedo mare omiyo pod gionge koda ka classes mamoko ma bende manyime kanyo. Kata kamano rowere matindo sani koro nitiere koda ka mago eko klase ma ginyalo time tiegruok margi ka koro moko kuom gi to koro pod somo mano endo e Bridge International ma bende en achiel kuom skunde go eko ma sani koro Asanti project otudre godo mar mondo mi ochiw tiegruok ne rowere manitiere ka. Gitiegore mano endo Bridge International ae bang'e giduogo otieno kendo ginindo kaendi kaka mano endo ma en dalagi. Leonard Ogi. To in e grade mane? Grade 1. Isomo e skul mane? Kidesta. Isomo skul mane? Bridge Kidesta. Bridge Kidesta. En kit gedo ma nyasani manyangafu ahinya ma bende sani ndi koro chiwo mano endo kar somo no endo ma owinjore ne rowere ma sani ndi koro nitiere e project mar Asanti kendo e seche ma koro gisomo moko kuom gin nyaka kuonde kuma ginyalo dhi mondo mi gininde ka koro bende giseyudo mano endo ma en migago margi. Asanti project nitiere koda kamago eko mabesa nindi koro en school mose chak ger kendo koro gedo mare dhi nyime. Kaendi nitiere kuondego eko ma bende rowere go oyude konyruok maggi kaka mago eko mag migago ka gin chiemo ma gichamo chakre okinyi nyaka odhiambo.
gidak kaendi kendo maendi koro e dalagi. Moko kuomgi osedak kaendi higni mang'eny ahinya mano chako tiegre ka gin jogo eko mapod tindo masani koro ochopo kuma koro gin jogo eko ma gin joma dongo. Mamoko kuomgi nitiere mbalariany ma opogore opogore, kaka ne waloso kod moko mago eko mantiere sikunde ma opogore opogore nyaka e piny nendo mar jo-Jerman mantiere e pinje mag wagunda. An Jonathan Omondi, an product mar Asanti project. Nwachako gi project ni ka 2007 kane class 3 nyaka sani kumantie. Asomo University mar Eldoret. Ane fourth year atimo applied statistics with computing. Project ni en project maber, okonyo ji mang'eny. Ng'ata manyalo dwaro kony kae, ka wan gi shelter, puonjo maber, to nyithindo be orit maber. Moko kuomgi ne gin nyithindo go eko makie, moko ne onge kata mana mier manyalo ninde, moko ne onge kata mana kanyo ma ginyalo luongo ni dalagi. Omiyo maendi en wach mane omulogi ahinya, ma bende ko ne gichako chenro niendi mar Asante project e higni go eko madirom higni 18 nyaka sani endi. Nyinga Jobo Mondi, Asanti project ka achako somo ka aretina e nasari nyaka sani kora chopo mbalariany mar university Egerton University mar biomedicine. Awacho ni dala ka chalo ka dalawa, okawa ka tin ayudo kila kitu, agone madhiwa ma dala ka erokamano kila kitu kuom sira masira nyaka chopogo kuma sani entieni. Ang'eyo ni ndalo mabiro wabo bedo joma owuok oko e piny Kenya ka koa kuom kony mar mama wane. Agone erokamano. Anyalo wacho ni onge ng'ama romo. Kaito gimachielo kendo en aneno nikech en project ma watimo karwa ka, to kizungu wacho ni charity starts at home. Kony chakre e dala. Koro kony machakre dala ni aneno ni mondo atudra gi dholuo gi joluo wetena. Ang'e ni joluo wetena wan jomotegno. Watudre kamoro achiel mondo wane kaka wanyalo konyore locally. Koro mane momiyo awacho ni mondo tudra gi joluo wetewa mondo wane kaka wanyalo konyo nyithindo. Kendo nitiere need mang'eny. Maka wanyalo nyithindo mantie kagi oke man gi tabu kende. Wan gi nyithindo mang'eny to wakawo mana ma wanyalo konyo for now. Pod rem nitie. Nyinga Justin Amolo, to Asanti project kae moro noyudo to odhi maber. Abe anene kae. Anawuok adak Germany. I study in Stuttgart, Germany. I study transportation train nkech kono mane the main transportation makone. Thuolo ni bende ne wakawo mar mondo mi watwag kod Aida Awuor, ma bende en achiel kuom jogo eko ma otelo ne chenro mar Asanti project e bade nendo ma piny mar wagunda ma Germany. Aida ma bende sani ndio osebedo ka koro chung' ne magoyo koro were madhi mbalariany ma kuno endo mano endo e boma ma Stuttgart, wacho ni pod gibodhi nyime gi tich machalo kama endi mar mondo mi gikony rowere mang'eny. Bende ne oloso ko wacho ni koro sani endi gidwaro ma mondo mi rowere mathoth bende ochako wuog oko mondo mi oyud kaka ginyalo dhi e wechego eko mag tiegruok e piny nendo ma Germany, kama bende sani endi entiere koda ka rowere moko ma bende tiegre e yore mopogore opogore e piny nendo mar Germany. Aniluonga ni Aida Awuor kata Kadidi, nying mong'eyago mang'eny. I represent Asanti project in Germany, kendo wasetemo matek mondo wang'e kaka nyithindo maonge gi nyalo kata gi jonyuolgi nyalo dhi skul. Jaman kocha watemo mondo nyithindo ma osedhi skul nyaka college koni madwa medre, temo mondo wakawgi mondo gichak gidhi gimedre e college kocha university. Kendo aneno ka jogo ni kodwa achiel kendo gisetemo mondo
omi gine kaka gikonyo kaka wakonyo nyithindo madala kaendi. Chenro ma wan go en mana ni mondo wakaw nyithindo maonge nyalo mang'eny. Nitie nyithindo mang'eny maonge nyalo, to wajaketo ga nyithindo moko e list, e waiting list. Koro watemo matek jamon mondo mi wayud sponsors mang'eny ma at least nyalo konyowa kata gi kae ne nyithindo ma pod nitiere kaendi. Koro wane kaka gidhi school, wane kaka kata mosetieko matieko kata higa ni, mondo higa manyien